piny tek ahinya to chuno mondo mi wakaw jo siasa waket thenge to wamany jolony kaachiel kod jogi kumawacho pachgi maonge luoro. Odiochieng' ma kawuono ni wendowa e chenro mari mar Rameny County tipo achiel kendo Luo TV en okil kamaloka Ken Amondi moke tielo mare mokwongo kuloso koda kendo nikech en owache gi chir adiri maduk to nikech sama piny tek to nyaka wache adiri maonge dewa. Wakili idhi nade jaduong'? Adhi maber. Machiegni Luo TV. Yes. Penjo mokwongo ma ng'ato nyalo penjo ni to idhi nade jaduong'? Adhi maber. Yes. Ruoth rita. Agoyo erokamano. Erokamano ahinya. Nyocha no lokruok mathoth ahinya e Kisumu County un kaka jogi eko mantiere gi oko to bende ne un koda gi dwaro mar bende bedo iye. Maling' wacho ni nigo badi piny ni weyo ne mulor Jack Elisha Oraro mondo ng'wech mar speaker en adieri koso kadiri mana manyocha ni eri. En adieri. Yes. Ni taparo ni mano en gima ni public. Nawacho ni nikech party. Yes. Now mar ODM. Yes. No make decision ni eseche makamagi ber ka Elisha Oraro ema tiyo kaka speaker nikech mano being nan ja party and be an wakili mar party. Yes. Then aneno ni mondo atimang'o a follow direction of party ogolo por mano emomiyo na ing'wejno. Wakili thoth ji seche moweyoga to samoro mi ng'ato mit bilie kata ok chik ng'ato gimoro mbele. Yes. Mondo mi wabed ni wagolo iro mora mora ma samoro nyalo beti. Yes. No chwadi gimoro jaduong' koso singi ni lew moro mbele kaeri. An to ne onge gimoro aina. Yes. Kichan gima important en ni nalaro kom mar speaker gi gimomeyo. Awinji. Kendo kang'eyo gima nadani mondo atim ne jopiny. Yes. But according to party mabende manigi majority 98% mar membership mar assembly, party noneno ni agenda gi seche makamagi assembly to kachiel gi Kisumu County nyabedo driven maber ka Elisha Oraro speaker. To an awuon be kanadhi kalero in the end of the day. Yes. Nadhi kaka candidate mar ODM. Mar party mar ODM. Koro ka party mar ODM nose make decision. Yes. An ne nyaka lo. Erokamano ahinya. Yes. Wakili wang'iane na weche gi mag gik masani timore gi Kenya sani eri. Waneno ka nitiere cases moko madongo ma DPP try mondo mi prosecute kata dhigodo mbele doho. Waneno jogi koma timo nonro DCI gi dhombogo ka bende timo koni eri. Ni wacho ni chal ka gima nitiere pogruok moro e kindgi kata ok gidhi maber ahinya. Kapok wang'iyo koda pogruok nitiere kata onge. Bende ka waneno ka seche ma DPP ok somi buk achiel koda gi DCI mondo bende japiny bedo gi luoro. Aparo ne japiny ok onego bed gi luoro to nikech mokwongo remember ni both of organizations gi. Yes. I mean offices gi. Office mari Directorate of Criminal Investigation. Yes. Kachiel gi Office mari Director of Public Prosecution. Onego gibed independent. Yes. Matieni moro ka moro onego bed ni tiyo kar kende maonge without any external interference. Yes. Madeni seche ma tingeni DCI tije timo investigation. Otimo investigation to the best of his knowledge ka onge ni interference. To kosa ineno ni my investigation osetimo makare, maneno ni ng'ani onego bed ni bedo charged. Then ogolo gini ae lwete, koro dhire lwete, odire lweti DPP. Yes. Koro korka DPP en upon DPP mondo ongi investigation ma jogi otimo and then o make decision ni kaluwore gi investigation to gi chik manitie then aneno ka nitiere grounds moromo ka ng'ane mondo bed charged godo kure e court. Ang'o miyo oboke nyocha ne golo ne jo Kenya ka gima
luoro moro nyalo betie sechege kuma iweyo ng'ate court ka ok obedo charged mbele doho kacha chande ka DCI wacho ni gin giwegi gik mane gichwalo kata mane gidwaro mondo mi DPP oti godo ok ema koro tiyo godo mano ero sache moko japiny neno ka gima oketa geng' ne ratiro mondo obed japiny yudo kokalo doho magwa. Ang'eni seche moko questions ainago bedo ga nitiere questions sani koro japiny nyaka penjre nikech for example case mari Kenya Airports Authority iyudo ni en gimoro mosebede news for chiegni chakre news higa mokalo cha June ka investigations itimo documentation Wuok kata nakiro wuon no comment kalore gi mano. Then of course wang'eyo ni office mari Director of Criminal Investigation sebedo ka under Kimoti timo investigation ne e yo makaka gitime kamoro e yo makare. Omiyo seche moko ng'eno kinya neno maber kech gima suspect kacha en ni maybe ok ne ka chik en ni ka jogo timo investigation magiyoro file ka DPP then mondo idhi e court DPP nyaka gol consent matini nyaka oyie ni koro maendi omit threshold water gi ne court koro kamoro ni jogi maybe gineno ka gima bang' ka gisetimo investigation moro matara then gini odhi oling ka DPP then chalo ka gima kata tijgi mane gitimo cha koro dhi nono. Of course in a way gibende gini right kech imagine Kenya timo investigations ainago matara ainago and then kamoro file odhi oling alinga then ok en gima neno makare both to the person manotimo that investigation to the office mari DCI kech no gik manyamiyo ji bende ng'ato bende koro bedi ni ok en keen gi tije or lose bende jengo matimo tije yo makare cha koro maybe mage some of the things manomiyo office mar DCI notimo gima ne gitimo cha but ideally mano ok onego bedi kech systems matiyo yo makare onego bedi ka DCI oseteko investigation ne ooro file then joka ema prefer charges so by the time itero ng'ate court itere court kan nikech consent oseya kuom DPP mane structures matiyo makare. Wakili wacho gidhogi ni ng'acha kosetimo para investigations king'iyo kit kaka DPP tiyo koda ka gi DCI kaka gitiyo bende kaka okil kamaloka ineno ka wan kama kare kaka piny gitiyo makare koso ng'ikruok moro nyalo bet king'iyo gi chien to kod kumonego bed ni Kenya dhiye sani. Ingeni of late I think ni chakre igni ariyo sani maybe achiel gi nus or ariyo offices gi at least osebedo ka tiyo tijgi e yo ma ja Kenya money ground neno ni at least gik moko moving in the right direction. Of course the only problem osebet en ni seche ma matters go the court ok chal kai aloso kabisa kuom iluongo nang'o economic crimes ma serious nikech ji mang'eny complain ni ji matindo tindo gi itere court do kitwei but the cases moko ma serious ma corruption jakuyo mena mapiny na kani wanu tweyo wae lakini ng'at mamalo ni eto kone japiny ok ne ka gima nitie ni sing matimore. So I think for the last 1.5 years en adieri ni offices go sebedo kata especially DCI kod timo investigation in time magiyor ka DPP and then chalo gi magi koro kochope court kacha then ka koro confusion betie koro maybe jomoko neno ni kech kanyo to koro ng'eni prosecutor ema ni mbele mano under DPP kor ka yalo case tayo case ken kacha. Koro wakili yena mondo mi apenjre nikech in ng'at ma ithothie court ma joma wacho ni the corridor of justice ka iri betu ng'eny ahinya kwang'iyo kit kaka DPP osebedo katiyo kod DCI imako ji tich abich to gimoro wuok tich kapok ochopo tich abich machielo to ng'anyo osegol kendo waseneno Sonko waseneno Maenda na mondo mine mak jaod bura manyaka kairi waseneno Babu Owino waseneno manyocha ni eri case bende magwa ititu kachal gi mamoko ang'eni ma eri gima seche moko nitiere e doho chik nero ma Kenya kairi lakini ineno nadi dibeni en bena chier gumiye koma miyo lweny mar kedo gi mibadhi kata ratiro ma japiny no bene yudo pod ok dikare. Oking'eni bedo ni Wuok 6 after being charged mano to any a constitutional right in the right mondo yudi bail kata Wuok upon bail kata bond because at the same time ingeni bedo ni ibedo charged bedo ni uteri court galore gi ketho moro okungiso ni nang'o nyaka case nyaka court winji mokwongo ibi wach side ni mar story then ka gikone to bolang'o judgment kech ingeni de bed wach marach kabisa
ni okay orwaki iyalu case ka en gi okay fine jo Kenya nyalo mor ni koro mano koro is a punishment yes. miyo koro miyo ji koro katel iluongo mo economic crimes mibadhi. But what if in the end of the day oyudi ni innocent? Aya koro wase mor wase pamo wase twei bedo iye kod yaga kume kata na igni areo iyalo case and then kido kama makosa koro ionge go ni makosa ionge go then koro watu Kenya to koro bro chuli nade. Yes. Erokamano okil, wach mara mogik wechege kumag DCI kachielo koda gi DPP. Waneno ka sani eri dio ma DCI timogo nonro mare ochalo ng'at mantiere doho nero mar japiny madhomogo ni the public court kachielo koda gi manero mar sirikal. Nikech waneno ka no odhi okelo jofwambo tango ne gi CCTV chande okoni joka magini ok en 23 minutes mani nyiso chande gin nokalo 1 hour. Ng'ani noromo gi joma kama iri. Ma nyisango de nyisne odane japiny bedo gi gik motimo koso osegno luoro moro ni ponono ni ok natimo kaka ne udwaro te nasetang'nu gini iri. Yes. As an individual to machane chalo na kagima this ingiso frustration ne moro kamoro. Koro miyo odwani mondo kalure gi tich motimo kecho kene ka kelo alowa protocol yo makare. Yes. To gik mane gisetimo kate ing'eni en file giko ne okawo kalore ka investigation gi room to file gi kawo to giyoro ka DPP then ka gise moko nyis jopiny kata hotere mesi jopiny en tijoro mana file ka DPP. Yes. Then DPP ng'iyo and then gineno ka gini nitiere case koso onge case. Ka nitiere ka case gina ni cause nyalo wuoki then ka gi charge person A, B, C, but remember ni discretion margi. Yes. Ibinja makanyo ne ginyalo decide ni tero ka DPP then gi decide ni gini kaka waneno. Yes. Ok wane evidence kai manyalo sustain case koro gino lala kamano. But what of a scenario ma investigators osetimo tijgi to giya kanyo ka gin convinced ni gini kaka wanene ma case. Yes. Koro I think ni ng'ani macha nyiso some frustration moro somewhere. Ikelo paro moro kendo gima hayo marach ni paro ni kele to kendo chalo gima kendo dwa chak lal kendo. Seche gi kuma ng'ato osedhi kaja chande ma osegolo ma osenyiso gimoro moro mowuok chande. Tiere chik moro moro moketho koso mano puro mon case moro moro dhi mbele. Ing'eni case to dhi mbele. Okay. Mak mana ni the only problem and ni remember number 1 kaka na acho ni consent to prosecute akum DPP. But koro kene ka gima notimore nyoro cha number 1 a public gallery. A public gallery the message money the public godo kacha and ni the officer mar police me wacho ni en ngama number 1 no commit suicide but en ngama no negi. To number 2 message mano wakacha ni ng'ani so neni en gima noa kaluwore gi gima notimore e office mari jalup ker. Koro matiende ni ideally yonego bedi ni mako my office mani jalup ker. Koro ng'eni kise oro message moro aina then koro it ends up ni number 2 DPP koro after kosetimo analysis mare to wacho ni onge evidence manyalo sustain charging ng'ato e court then koro realize kanyo there is a big problem. Wakili in okil kamaloka mar Kisumu County. Ma japiny ywak ni tich ok tire, japiny ywak ni health sector lwar piny mach kosiko biro to wang'o man office finance amaji ni rioero kod gik moko mathoth. I defend county ma Kisumu tich tire koso ok tire. Mak paro nero kikidwok sani live chenro mari mar Rameny County tiponi ri malolo TV mawacho ni gini en marwa okil kamaloka migosi Ken Amondi wacho ni Haron sechego e kuma DPP kachielo koda ka gi DCI ndiere koda gi chochni moro to mano nyalo kela chiedh nadi yore gi mag tich to bende wacho ni sechego eko ma DCI koro gol nonro te kendo moyo e wang' dede mano manyiso ni nitiere gimoro ma samoro chando pache kata frustration gi dhombogo. Ang'o matimre Kisumu County en wuon en okil kamaloka ma defend county ka odhi e court kendo weche gi kuma county ni eri ong'eyo onyalo wache pachi maonge luoro o defend jok mok ti koso defend jok matiyo bang' nyiri machok iluonga ni Haron Mutino.
machiegni tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar chenro mari mar Rameny County e Lolwe TV odiochieng' ma kawuono riwendowa en okil kamaloka, jalno ero manochung' mondo mi nobed kaka speaker e County Assembly ma Kisumu. Nowacho maber ni en owuon kanonwang'o duolno ero mar party noweyo moketo thenge. Kata kamano gie sani en achiel kuom okilgo eko ma bende chung' e sechege eko ma kaunti ma Kisumu ni koda gi kes e nyim doho. Osiro jok matiyo koso osiro jok ma ok ti. Live migosi Ken Amondi. Wakili, Yes. isiro jok matiyo ne japiny koso isiro jok mok ti ne japiny? Okay, wachaki kawacho ni okeneka tija kaka wakili. Yes. Ng'eni kaka wakili, Yes. klando mi tich. Yes. Koro ng'eni tich nyabedo either ni wafile case against ng'ane or organization makama, or ni odonjnwa mondo watim ang'o, wadefend. Yes. To kanyo tiyo kaka ng'o, wakili. Yes. But ni ng'ata ng'ata ing'eni nyabiro office. Koro it is on that context. Yes. Matija. Then number two, Yes. of course as we speak, ing'eni an aonge official position Yes. a county government ma Kisumu, be it actually with, of course within assembly, kata na within executive. Yes. Koro of course okanyalo also with authority. Yes. Kaluwore gi tich ma Kisumu county government timo, kaluwore gi programs gi and Yes. ABCD. Wakili mwana ng'adi matin. Adwa mi Yes. thuolo mar loso Yes. gi chir e lo Kisumu nikech in wuod Luo. Yes. In achiel kuom yowuot Luo mawakili mwaketo geno mar okuomi. Ka penj Yes. tek twaringo ni yawa nyisuru ni kato kwa lo kanye ke chik. Yes. Namba ariyo okil ponono ni ng'ato kelo ni case Yes. ne odhi e Russia Hostel to Yes. kothiedhe Yes. to neno gimoro marach monego bed ni chwele court to Yes. biro iri Yes. kaka ja Kenya ja Kisumu. Does Yes. it bother you mondo mi defend the county nikech tiyo tiji Yes. vis-a-vis wacho adiri ni Yes. Russia otow pesa onge kata yath onge? Yes. The thin line wakili. Awinji. Koro mano kaluwore gi tich Yes. mari county government of Kisumu kaka entiere sani. To gima nyalo wacho Yes. en ni mokwongo the residents mar Kisumu county nogo kura 2017 to ne gin gi confidence mamalo kabisa leadership mar none other than Professor Peter Nyang'nyong'o. In fact mano to kech ng'eni ministers nogogo negi kura. Ji moko te matiyo Kisumu county onge ng'ano go negi ang'o kura. Yes. Kura ni ji nogoyo ne professor ka ging'iyo background mare ni ma en jalno mane osebedo minister economic planning. Yes. In fact part of the people man drive vision 2030. Yes. Number 2 minister bende Health for services. health. Yeah, ma koro ng'eny ji neno ni to county ni ten gi matin. Ka professor nose manage gik madongo kama chamo gero Kenya nyaka chopo kama Kenya nitie sani. Koro gimoro matin Kisumu county to koro nyalo bedo driven to level Mano moro kuro mar mana gimo nade. kalaga kalamo Yeah. Omiyo for that reason, Yes. I think ni ji mantiere e county, kata komi tich mondo iti e county, please nikech ji hope gi aspirations Yes. mane ja Kisumu nenego, ma residents ma Kisumu nenego, all the departments make sure ni wa up the game to standard. Okeneka gimoro kaka health sector Yes. en very key. Yes. Nikech koro kaka hospital miloso kuome Russia, mache kama iluongo nang'o, ibedo ga describe ni the poloi, Yes, the yes. lowest person in the ground. Make hospitals make timang'o, Yes. get the Mabende the highest percentage mar japiny. highest percentage maja ma Yes. under whatsoever circumstance nyaka waneni such a place Yes. nyaka bed kama ne kare, nyaka bed kama nitiere at least medicine, nitiere dakteche, I mean that conducive atmosphere nyaka bedi. Nikech Yes. bende namba ariyo to mane message manyalo miyo jowa mobedo entrusted gi officers e Yes. seche ma kaka sani ni ok ni ka counties wantiere gi counties 47. Yeah. So for that reason ing'eni sani what someone needs to do en ni ing'iyo ni to Kakamega ni manaka. Yes. Kakamega for example health sector operate nade, Kisii health sector operate nade. Koro ing'eni ka jowa neno kata kaka moro kucha things are moving to ka gik moko move then ji Yes. chako bedo gi question marks
ni to kara en ang'o matimore. Omiyo gima da ajiwo ne jowa kabisa mane offices e seche makamagi en ni professor noyiere with a lot of hope. Japiny ne nigi hope mamalo kabisa kode. Omiyo the standards, the bar was set high. Yeah. Koro mibodo ni nitie seche moko ma criticisms moko nyalo bet. But nitiere some things ma ji ok expect ni mondo gine Kisumu. Nitie kaka standard manok ji oketo ne Kisumu oheo Siaya by far. Oheo Homa Bay by far. Oheo kata Migori by far. Ma ok inyal bi wacho ati ni no ni sini Siaya begine dhe kama ji nong'eyo ni for Kisumu standards ni malo. Then a sure bet with the It was a sure bet. Koro mane gima nyalo nyiso jogo matiyo e county government sechegi. Ni ging'e ni standards mane ji no set onegi. Kapo ni Siaya no mi kata na 30%. Ka Siaya no mi achne 40%. Ka Homa Bay no mi 45%. But gima ging'e ni Kisumu under professor to japiny ni nomiyo 80%. Wakil ang'eyo ni sepenjo mana penjo samoro bet tek matindo nikech magi gin jok ma i-defend gi doho. But king'iyo Kisumu County, koth goa gi kanye, wuon mikoni kae to ka waloko to Kisumu dhi bet e yo maber. Koth goa gi kar kanye wuon. Kata wakier gi kar kanye ahinya. Okanyal understand maber. I really don't know kama problem nitiere within Kisumu County. Because I know there's a time reshuffles gino setemi mondo mi gik moko oloki in terms of how systems work. But I think in this seche moko we may just need to go back a little bit mondo maybe what reflect. Ngeni kamoro bende nyari maybe system moro keti to kamoro system no oktima maber. Nikech for example, okay, the complaint masani ji nego kabisa en kuom health kaka position marasha keno kinya yudo yath and such like things. But then make the question manyalo penjo en niya, well aonge gi, I don't know the facts about kaka kanyo chal. But 3 years ago, okay, akia mang'eny kaluwore gi kaka structure mar tich mari Russia hospital. But penjo ma anyalo keto en ma igni adek maybe mokalo any structure mane manitiyo e hospital no iwinjo ka bedi ni under structure no at least gik moko ne move. The bed in the structure no loke sani. So does it therefore mean ni maybe kako loke no okti kabedo jodo kuma nitiere cha. But I think maybe wanya chako ge interrogation or something like that. Ka gik moko ne move to sani koro move then benitire geno jaduong' in achiel kuom joma noringo koda gi telo masani Kisumu County ni eri benitire geno ne oyo samoro nyabedo wan kama rach to mbele nitiere geno koso Kisumu gidhok ma ji tiyo godo kacha chande odhi luar to dhi luar adieri. Dwani ji geno jaduong'. Ingeni always anan ga gi geno ni number one the governor being ni a politician of long standing. Mateni kan tikatana issues ma ji raise ground tan gi geno no winjo or en gi yo mo winjo go. Number two, ang'eyo bende ni jatend political party marwa, party leader, right honorable Raila Amolo Odinga. Ang'eyo ni en gi geno maduong' kabisa gi Kisumu County. En county mantiere heart mare. Omiyo kata en bende kantiere issues gi gik ma ji wache ground e bendo timang'o owinjo en gi way ma bendo timang'o owinjo go. Then ang'eyo bende ni it is never too late. There's still a way mainyalo because issues mares go and begin on solve there's a way in which things can be worked out. Because kadendalo machoncha to dina wacho ni tek. Kadendalo moko mani wacho ni Kisumu County or Luo region negin 100% opposition. Mawana nagadiri ni national government of Dwarwa. Again it system marmo Africa ni kai ne opposition kaka ne wan choncha. To mati ane kamoro kantiere funding my national government. Jomoko yudo tito ketema okay yode. Kantiere grants moko jomoko yudo ito ketema okay yode. But a scenario montiere sechegi.
gi handshake ma between jakom prime minister to gi president Uhuru Muigai Kenyatta. An gadieri ni so long as ni that will nitie mari loko Kisumu mondo bedi kako nego bedi mondo japiny bende omor. I'm sure ni onge gima tek. Nitiere. To me nitie nikech one a government. Nelson Havi dhi konyo Society of Kenya. An gigeno no dhi konyo nikech waduto wang'e ni Nelson Havi en wakili ma iluongo ni gini progressives. Gin ji moko ma seche wakili nature mar ji ma ok ena ni oluwo line mar korka sirkal. Keja achiel kuom complaint ma ji osebedo godo en ni chalo ni leadership man wayiero e LSK maybe higni 15 or thereafter mokalo ne gin mana ji machalo ni chiegni kabisa gi sirkal. Koro seche mang'eny yudo ni ok ginyal criticize kata gik moko dhi marach to ginyal kwedo. Lakini Nelson Havi to kaluwore gi background ne chalo na ni en ng'at ma always ochung' ne ratiro mar jopiny, en ng'ama nigi chir. So with that sort of a leadership, I expect ni LSK will move in right direction. Kaluwore gi achiel kuom tij LSK man kedo, ing'en achiel kuom tij LSK mano section 4 mar LSK Act. En kedo ne ratiro mar jopiny. In fact, it is on that basis, moment you look at the other time, LSK, chieng mutime yiero, odhi e court, case magi yudo godo order mari coronavirus. Manyiso ni uchalo opposition moro man kanyo. Ero kama na inya. Wakili idok manyo komar speaker. Yiero mo kubio tim kendo? I think ni kechwa usidwa manyo poko chopo. Koro wariti. Mwaka wariti. Nikech 2022 poko chopo koro wariti. Mano weche na mano weche mar wakili Ken Amondi. Jalo mano chung mondo mino manyi komner mar bedo speaker e Kisumu County kairi kendo en. Bende okil kamaloka maka Kisumu County ni kod wach moro doho to chung mondo mi owach adieri kendo pog adieri kod miriambo. King'iyo kamera ne teri jaduong. Wach mari mogik ma samoro ka penj migo mar nyiso jopiny. Gima nyalo nyiso japiny to kachiel to maloso kuom jo Kisumu County. Koro gima nyalo nyiso citizen mar Kisumu County to kachiel gi the government bende matiyo Kisumu County. En ni Kisumu County en kamoro manigi potential to one kaka jogo mantiere government, do your best in terms of service delivery mondo wati ne jalno mani ground mano gono kora gi chuny achiel. Of course at the same time bende kuomi the citizen bende akone gima mondo watemi at least constructive criticism to ber seche ma sirkal dhi marach to nyaka timang'o, nyaka kweri, nyaka wawachi. But of course kuonde moko ma waneno bende ka government tiye e yo makare, under the county government of Kisumu, mago bende watimang'o, wasiro. Nikech at the same time ing'eni gini abich. Koro nyaro ni kaluwore gi program mar government obedo program ni gani watimo kama ma watimo kama, so it's still a good pododong ji gini ariyo gi nus. So but let everyone ng'ato mondo tim tije or yore mondo mi wager Kisumu County at the end of the day. Asante sana wakili. Thank you. Mano wachopa giko machero ni iri nyinga en Haron Otieno wachako dogo tudeke ne juma manyien to nikech wendo mabiro kelo ni woodlow mosebedo kigomba ahinya mondo mi chope chenro ni iri mipenje penjo maonge luoro nikech ma en Lulu TV gini en marwa. Thank you. Karibu.